Oro ma kama obiro to yud ka wantiere kod chiemo moromo, japur nitiere kod chiemo moromo to kata chiemo nitiere mano minyalo usi kata manyalo bedo e dero magwa mago mag kano chiemo e pacho kae. Obed yore mago mag kata kuoyo pi e puothe tinyalo time e yo machalo nade? Kaluwore ni nang'eyo ni kuoyo pi e puothe be kok otim maber nyalo kelo ajema ne cham moko e puodho kanyo. Erokamano Joisa. Tich bedo matek kabisa kosebedo ni koth onge kendo kech ema biro kendo dhier medore. Lakini kapo ni kaka Rudi wacho dweche ma koro wachomo ni en dwe mar oro kabisa, ok ang'e ni chien kanyo owinjo nade nawacho ni dwe mar achiel koth biro bet, aparo ni ok owinje maber. Lakini kochakre dwe mar 12, dwe mar achiel, dwe mar ariyo bedo ga ka oro ng'eny. To iyudo ka gwenge ma kochande wabedo blessed kod yore mag yudo pi kendo gwenge moko ma Imbo kata nyocha nan Rusinga, Rusinga en island ma bende oluor gi pi, Homa Bay kata na Migori, counties wago duto nigi pi machiegni ok mabor ahinya to kata gwenge ma bende ni machiegni go machiegni gi pi be pod iyudo na ka weche mege kech gi ng'eny ang'enya. Koro kata kapod adok machien, awinjo ka Rudi nowacho kanyo ni gin kod dissemination platforms mang'eny ma gilose gi wakulima kendo ofeel ni jogo tiyo kod gik ma giwacho nigo. To an nyocha kata kawuok Rusinga ma aringo ma ng'ado Lwanda Kotieno aringo e gwenge ma Uyoma go, adhi Asembo, adhi Imbo, adhi Gem, aneno mana ka cham manie puodho gin cham mane wakulima, jopur mane tiyo manopuro puothego chal ka gima lony mar kor lwasi ma Arodi wacho ni chal ka gima information no nok ochopo nigi nikech king'iyo tineno ka cham ok dhi maber e puodho matiende ni ok ne gin gi knowledge ni koth mabiro ni dhi bedo matin to kata kane gin go chal ka gima nowachnegi ni nyalo bedo moromo to kendo nyalo bedo ni oduogo matin. Nitie kaka samoro information bende kowach to japur yudo tabu mang'eny ahinya mondo owinj ni gini omin ang'o kaka jogi wachoni. Lakini kaduogo e wach miwachona cha mipenja no en ni ka wan e gwengewago nitie kaka wanyalo temo timo gik moko kaka iluongo gi dho ngere ni conservation agriculture ma puodhono kimule timule matin kabisa minimal tillage ma en kata kidwa ni ipidh gimoro tipidho apidha mani burno kende ema ipuro tiketo iketo kodhi nino tiwe aweya lum lumno konyo i retain moisture mantie i lobno. Nitie gik moko kaka iluongo ni climate smart agriculture gi dho ngere ma bende jowa tiyogo. Aeto nitie moko miluongo ni agroecology matiyo kod science masani to kendo otiyo kata kod culture kod traditions mane dayewa ne tiyogago e yudo chiemo ka. Koro sani kaka wang'iyo waneno ka chal ka gima wadok kaka ne dayewa kwerewa chon ne puroga cha. Nikech waseyudo ni pur ma nyasani ni oseketho gik mang'eny kabisa. Koro agroecology sani obiro kendo nitie nyaka strategy mar implementing it. Ok ang'eyo ni Siaya ochopo kanye lakini nitie counties moseloso strategy gi ma giringo go kendo giloso gilokre go e yore mege pur. Iyudo ka wang'iyo ni health mar soil ni kuma chiembwa ni aye, soil ni health mare ochal nade. Kwang'iyo ang'iya to ogolo nwang'o ka kwang'iyo ni kuma oaye ni ang'ono mwaduoko ni soil ni mondo wayudgo chiemo maber maonge kod chemicals. Koro kwadok kuonde mwantie to koth onge, wang'iyo gik moko kaka mulching nikech kata kiketo pi to kikete oboke moko ma geng'o chieng' mondo kik kaw evaporation pigni to kata kiolo ni pi nalodi no to pigni ringo aringa. To kikawo lum pot yien moko mibiro mi ipedho e puothi no tiyudo ka kiolo pi to pigno bet e lowo no kuom muda mrefu ka alodhe nigi tiyo kod pigni. Koro magi gik moko ma ka wan kod jopur kendo watimo ni mondo gitemie tiyo kod rieko kailagi mondo wayudgo chiemo seche ma koro kor lwasi opogre kendo seche ma koro wach mege koth oringo mowewa i tabu man nitie sani. To nyaka sani bende magi gin tiegruok ma jopur nitiere godo moromo ma ginyalo neno ni gikasre gi tiyo kode mar mondo mi kik wabed kod nok mar chiemo kochopo dwe mar achiel higani.